Wang machiegni chendo ni mar kagi kacha waikoni weche manyien to magithond weche. Walipoangalia wakakuta ni mafunia ya bangi. Obila ondhio nyasore manengone romo milion 18 e nyamburko mating'o maiti e apaya mabusia kochomo Kisumu. Doho ma Migori otwe obila moro kuom higni 15 to kyude gi ketho mar bambo rawera moro. Gi mor kendo gi sunga no wasetemo matek ahinya mar neno ni joyudo msara e yo makare kendo contributions go bende waoro. Governor Masiaya James Orengo singo chulo lakteche county no odiochieng' achiel kende tok lakteche go bwogo dhi ng'anyo. Machiegni nyakorom gajuang' chendo ni mar kagi kacha waikoni weche manyien koreo kadaga mana motendre kod limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge go maimbo mar piny Kenya. Paninya tudi kod wailai marotima chuo kari adek au cheneno kabende wantiere mbui kacha RAMOGI TV, Facebook gi YouTube duto inyalo miyo wapache chendo ni mar kagi kacha. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto taoromo mar jatend migepe kar jot madundo ma jatend piny ma Kakamega kendo mulo weche mago mag kelo lokruok ne oganda ma pacho ka. Romo mano otimore kinde ma jatend piny tieko limbe mare mano Mandala Beach himbo mar piny Kenya otwake winjruok mane piny Kenya oketo mano mar kelo mauta kuke pinje mag Joarabu kaka yor neno ni chia mar omenda ma Kenya okobedo mayom kopim kod dola mar piny Amerika. Bucha ne migepe bende otwak ewi kaka Kenya oseikore ne bagoromo mano mar pinje Afrika mar ng'iyo kenge moseketi kedo kod lokruok chal kod lwase romo machano time pacho ka dwe mar 9. Osingo chulo lakteche ma kaunti giko juma ne osara mar dwe mokalo ka mano ma dwe mar 8 to lakteche dhi yudo jumano manyien. Walipoangalia hiyo Nissan wakaona hiyo Nissan ni kama imebeba mzigo, na hii Nissan ni gari ya ilikuwa branded China Rafiki Funeral Home. Waliposimamisha driver akasema kwamba alikuwa ameleta maiti upande huu na sasa alikuwa anarudi. Kisha wakati sasa walimuuliza na nini umebeba? Huyu driver alisema kwamba amebeba mizigo ya wale watu walikuja mashishi. Walipoangalia wakakuta ni mafunia ya bangi na imefunikwa na karatasi nyeusi. Korom gajuang' wagoyo mos kuom ng'ikruok ma kamano kata kamano en sigana mabende wadhi kelo ni kuom thuolo mana machuok. Tend County Masiaya osingo chulo lakteche ma county e giko juma ne osara mano madwe mokalo kamano madwe mar 8 to lakteche dhi yudo juma manyien ma oler kod Governor Masiaya James Orengo. Kirango weche mag chudo chien kanyo sian ne ok ber ne nyalo dak kata dweche 2 ka ok ochul jotich to bende kane ichulogi tiyudo ni ichulogi to contributions mag statutory contributions ok or gi mor kendo gi sunga no wasetemo matek ahinya mar neno ni joyudo msara e yo makare kendo contributions go bende waoro en historical debts mantiego ema ng'ato nyalo wacho ni pod wathothnego to ng'enyne wasechulo gi sani nyocha transition ma financial year machon kodonje manyien no keto challenges moko momiyo msara ma July no leo to chakre kawuono gibro yudo chudo no
to kendo ma August bende ang'e ni wigni gibiro yudo. En gima ok amor go kata matin ni kokinyal chulo ji moloyo kuonde ma tiyo kaka weche mag thieth ka daktari ok ochul ting'e ni koro tich ok onyal tiyo e yo mowinjore. Doho ma Migori otweyo kuom higni 15 obila moro ma itudo kod tim mar bambo rawera ma jahigni 16 kaluwore kod jayal buche Howard Omoha mane otiete sendo obila ma Oriri oyudi gi ketho ma timo tim anjawo ma kamano higa 2021. Watudre kod jafwambo marwa ma bende ibiro miyowa wachno bang'e Nyakuorom Gajwang' mano kanyo Joambe luona wachno e yo makare wabiro yude e wechewa manyien mabiro. Kwa the county Masia migao mar pur e county Masia komak rekod jokanya sekta no ochako chenro mar nyiso jopur ber mar timo nonro ne lowo kaka yor yango kit kothe ma nyalo tiyo maber e lowo makono kata kinde makoth nok. Jatend migao mar pur e county Masia Sylvester Koko tolero ni okang' ma kamano biro konyo Siaya e bedo kod keyo makare ma biro miyo jopiny bedo kod chiemo moromo. Kaka okang' mar jiwo nonro ma kamano tend county ma Siaya dhi yango kar pimo nyenyo mag lowo e boma ma Siaya mano mabiro konyo jopur e ng'eyo kit kothe manyalo tiyo maber e gwenge mopogore opogore county no ma Siaya. Basi jipange kabisa kwa sababu tuko na In Siaya, we are targeting about 6,000 soil pH tests and 200 complete tests that will provide comprehensive analysis of all the micro and micronutrients in the soil to support farmers understand the essence of and importance of testing their soils so that they can make corrective measures in an appropriate time, and especially as we approach the short rains to support them in making amelioration that will improve productivity not only in the short run but also in the long run. Chenro ni kachakre kawuono gache bolwaro Siaya duto ka puonjo jopur ber ma pimo lowo kendo gibo puonjo jopur kaka ikawo lowo midhi pimo mondo karomo tarik 30 wabo bedo kod romo maradhai e chuny town ma Siaya kama wabo time gimiluongo ni soil clinic. Koro department marwa mar pur pith kod lupo no neno ni ber mondo wanyis jopur magwa ber mar pimo ngima mar lopegi mondo kata ka gitiyo gi fertilizer kata ka gipidho cham to ging'eyo ni cham mane maber kod puothegi go. Koro wakwayo jopur mondo bi e soil testing clinics go okel lopegi ibo nyisgi kaka gikwanyo lono mondo gikel for testing mondo ka gidog pur to gibed jomong'eyo no lowo magipuro no dwaro ni mondo ketie minerals mane kata fertilizer mane kata organic manyiwa mane. Familia mayande oyudo lal e tong' mar Nyakach kod Soin Sigowet sub-counties koro yudo kony mano mar chiemo kod gigo ma ok cham kaka ongede ene one ngimagi oduogo maber kaka pile. Ma en kony mano ochwal kod MCA ma Central Nyakach Vincent Obuya ma bende osingo mar dhiro piny owacho mamalo mondo one ni kwe ma osiko betie kata ni kwe osiko betie tong'no mar Kisumu kod Kericho. Bende osingo gero ot mane weggi kata ute mano wang'e gwengego. Wacho ni obilo nego tem matek mondo ked kod achije manyalo tule e tong' counties ariyogo ni mar oganda joluo kod jolang'o osedak kod kwe kuom higni mathoth. Kik warich mana mondo gik moko nyorwa eka gibi e picture. May we seriously condemn the act to ok wanyal kelo kwe gi kelo tulo. Onge gorruok madhi mbele kochakore kawuono. Abiro rado gi jatend migao machielo mochung' ne security e Kenya kaka wuono godhiambo mondo wamed wacho weche mwanyalo kelo godo kwe ka. To nyithindo tulo mondo bedi ok obiya kamano. Wan gi jogo maricho bende kata mane gwengewa kata mane thuchewa kuondgi to magi nyithindo wang'egi. Kok wanyal rito timbegi kata kok wanyal loko timbegi to wadhi bedo gachiedh nade. Omiyo wadhi chako golo kodhi maricho richo kuomwa
to wadhi wuoyo gi chiwe maloka kocha e gwenge ma Kericho bende gol kodhi maricho kuomgi. An gi mor maduong' ni chakre kiny nachak nde dalana ni e dho boda. An gi adier ni dhi kel jo sirikal machiegni mabiro bedo e police post mane tok dalana. Mano bende ranyisi ni adhi bedo more safe than them the others. Moko kuom jopuonj matiye gwenge mag North Eastern ma pacho ka obago ng'anya pis mar riwruok mandiko jopuonje pacho ka TSC ka koro gikwayo mondo mi otergi e gwenge mamoko kaluwore gi rochruok mar arita kwe gwenge mag Garissa, Wajir kod Mandera. Jopuonje go mag skunde sekondar go kod primary osebedo kagoyo kambi ka TSC kochakre wuok tich kendo gisingo ni gibiro bet kanyo nyaka winj ywakgi. Ikoni midhiero kaka nok mar arita kwe, pek mar ngima kaachiel kod yore mag wuoth osemiyo gikalo ya chiedna mathoth. Achiel kuomwa yando lalo ngimane kane waywak ni jotelo mag jopuonje man kono ne gitamre winjo ywakwa giwacho ni mano en yo mwamanyogo transfer kaka jopuonje mok gin jok monyuol kono. Wasetemo loso kodgi kata jo arita kwe makono onge ng'at mawuotho. Koro ne wabiro kae e log tich mar jok mandiko jopuonje mi mar mon ywakwa winji. I'm the one who among the victims who were attacked on 14th July 2023 at midnight as from 12 a.m. up to 3 a.m. in the morning. During that night, three weeks before the incidents, we were threatened by Al-Shabaab group terror. Then from there, we were to notify the police station in the same sub-county, whereby the police station advised us to go to sub-county teacher service commissioner. So I urge teacher service commission to transfer. That's the only victim. That's the only solution we have. Kwa sababu mwanadamu hawezi survive mara mbili, wana survive mara moja. Kama si hivyo, let them take any other measures, but we cannot go back to Northeastern. Kusema ukweli, Mandera mwalimu anapenda kufanya kazi, lakini tunahitaji kupewa conducive environment. Jambo la kwanza, uweze fanya kazi kama mtu anakuwinda nyuma. Hii haiwezekani. We did an oath kufanya kazi Kenya mzima. Lakini uweze fanya kazi mahali kivo inakungoja. Hivyo ndio imefanyika Mandera. Hao watu wanatuachiri vizuri, lakini hawatupei space ya kazi. Epautuke John Mwangali ma en jahigni 70 kod 8 kuke kaunti ma Vihiga obedo jaloch mar 21 egoyo punda kokalo kuom shabiki ka ende jackpot. John noyudo makare tuke 11 kuom 13 kendo yudo omenda maromo Sh500,000. John mabende en jatelo mar kanisa lero ni obiro tiyo gi omenda go mano mar nyiewo gig kanisa. Whitney Njau ma en jahigni 26 kendo wuok e boma Eldoret bende noloyo omenda maromo Sh100,000 kokalo kuom kambi mar shabiki.com. Inyalo goyo punda kokalo kambi mar shabiki.com mana kioro ote machuok mar KJP e namba mar 29063. I'm a student at Maseno University. I'm doing my master's in international relations, and I am a usual player of Shabiki.com. And the other day I played with 100 bob, but I did not win. But they told me that they had a promotion, so I got the 100,000, and I'm very happy. Nimeshukuru kwa kupata hii kitu. Na naambia wenzangu popote wako wacheze akina miaka. Mwenyewe na miaka 78 na mimi nilijiima usingizi nikacheza na nimefaulu. Kwa hiyo kila wazee wacheze, vijana wacheze. Mago Emmanuel kono chendo ni maka kachero kamano kuom kete mana ka RAMOGI TV haweyo thuolo kana DJ Viki chendo mar ngoma o akenyinga Lydia. Okay, oriti masani.